Paro ng'wono manene timona. Yawani gola e kind anyuolana. Yawani herani awuoro jaloyo. Paro ng'wono manene timona. Yesu ni gola e kind anyuolana. E bijawa ilona wasigu. Wasigu nende tho machando jokelo. E bijawa. E bijawa ilona wasigu. Yesu nende tho machando jokelo. Yawani kindani awuoro ratego. Kanene ong'ongo Paulo moyieni. Paulo noyalo e kind ogendini. Yawani kindani awuoro ratego. Yesu kanene ong'ongo Paulo moyieni. Paulo noyalo e kind ogendini. Yesu bijawa ilona wasigu. Wasigu nende tho machando jokelo. E bijawa ilona wasigu. Wasigu nende tho machando jokelo. Yawani herani awuoro ratego. Paro ng'wono manene timona. Nigola e kind anyuolana. To herani awuoro ratego. Paro ng'wono manene timona. Nigola e kind anyuolana. Bijawa ilona wasigu. Bende thoth machamo jokelo. Bijawa ilona wasigu. Bende thoth machamo jokedo. Yawani lweny maduong' ma Yesu nokedo. Joote mane owuothogo. Wan bende koro wakedogo. Lweny maduong' ma Yesu nokedo. Gi joote mane owuothogo. Lwenyno wan bende sama wakedo. Bijawa. Bijawa ilona wasigu. Wasigu. Bende thoth machamo jokedo. Bijawa ilona wasigu. Bende thoth machamo jokedo. Stefano gichielo gi kite. To kano neno nyarombo ruoth polo. E paradis to bende biuoro. Stefano gichielo gi kite. To kano neno nyarombo ruoth polo. Yawa e paradis to bende biuoro. E bijawar. Bijawar ilona wasigu. E wasigu. Bende thoth machamo jokedo. Yesu bijawar ilona wasigu. Yesu bende thoth machamo jokedo. Kumana ma Yesu nomiya. E koda tho masiro gojogo. En mana yie kimako chikeno. Kumana ma Yesu nomiya. E koda tho masiro gojogo. En mana yie kimako chikeno. E bijawar. Bijawar ilona wasigu. Yesu bende thoth machamo jokedo. Yesu bijawar ilona wasigu. Bende thoth machamo jokedo. Opaki jawar. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Basi mokwongo agoyo ni Nyasache loch erokamano. Kwanza kabisa rushie Mwenyezi Mungu shukrani. Adhi wuoyo matin ahinya. Nitanena kwa uchache zaidi. Haleluya. Haleluya. Arwako wenda duto. Nimekaribisha wageni wangu wote. Kawuono aneno nyaka ji maneno ga mana YouTube. Leo hii nimeona ni hadi wale ambao wanatizamananga pale kwa YouTube. Mondo kong'o Nyasaye ogwedhi. Wacha Mungu akubariki. Mi aneno ng'a. Umefanya nikaona nani? Iluongo ni ng'a? Opaki Yesu. Amen. An aneno gi mana YouTube seche moko ka koro asebadora nindo to koro anenogi. Naona kwamba ni watizama pale kwa YouTube. Haleluya. Haleluya. Kawuono aneno gi kod wang'. Leo nimetizama kwa macho. In bende jomokiayi. Wale ambao pia wako juu Kawuono neni live. leo hii wanakutizama. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Anego. Huyo. Haleluya. Haleluya. Eri jaode. Ako wapi mke wake? Huyo. Opaki Yesu. Amen. Opaki jawar. Amen. To Kristo an Thomas Abele. Bwana Kristo, mimi ni Thomas Abele. Ang'ama owar Mimi nimeokoka. kendo ahero Yesu Kristo Tena nampenda Yesu Kristo. mane ogola e piny. Yule ambaye alitoa chini. Ne an ja-Anglican Alikuwa pale mwana Anglican, ema nonyuola. huko ndiye alizaliwa. To napok adonjo e East African Church Roho Israel Akaingia hapa kwa East Africa e higa mar 86 hapo mwaka wa 86. ka jaduong' Saulo Elija Jago ma Kamatete. Hapo kwa mzee Saulo Ajago mwana wa Matete. Opaki Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Nyasaye nowara kar ng'ama odwanyore e gweng'wa Mungu aliniokoa kama nilikuwa mnajaribika pale bomani kwao. mane imako pile ka pile. Yule ambaye alikuwa anashikwa kila Samoro wakati. koro naringo adhi dak kang'eya Kisumo Karateng' kor gowadwani. Nilikuwa nakimbia naenda pale Kisumu pale Karateng. Kang'eya kuno be kadhiye tikona ni nyathi Anyango oromo yie dong' thurgi kano. Wanasema pale pia mnaona Onyango ametuchosha, wacha arudi kwao. Koro nang'ama okethore mojawore. Ulikuwa ni mtu mbaya ambaye ameharibika, Majakuo ma timbegi richo. ambaye alikuwa mwizi, tabia mbaya. Nyasaye nowara Mungu aliniokoa manadonjo e bwo roho. Nikaingia hapa chini ya roho. Abedo japuonj higni 10. Amekuwa mwalimu miaka 10. Machako akendo kaka an pastor. Nikakuwa kama askofu. Akendo e higa mar 92. Hapo mwaka 92. Dala mar Kisumu Koyando kacha. Hapo Kisumu Koyando. Higa mar 92. Hapo mwaka 92. Ka an pastor in charge mar mission. Akiwa pastor hapa pale mission. Kendo an jaote magolo bilo madhi nyaka Uganda nyaka Kuguriguri. Tena alikuwa mtume ambaye anatembea nchi mbalimbali. Kendo natimo honni kod ranyisi. Nilikuwa natenda miujiza na maono. Ei honni ni kanyo. Hapo kwa maono. Ne pok awe chode. Bado siko ni macho sherati. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Opaki jawar. Bwana sifiwe. Nyithinda ng'eny oko. Watoto wangu ni wengi nje. Mana ka anena pastor. Kama tu mimi ni pastor. Koro an wach mar lemo ok adwa kata wuoye. Maana sitaki kuzungumza juu ya maombi. An awuoyo warruok. Natembea kuhusu wokovu. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Odak gi dhako higni 9 maonge nyathi. Ameishi na mke miaka 9 bila mtoto. Ka nyithinda to tugo oko kendo ginie pinje. Kama watoto wanacheza nje yako kwa ulimwengu. Kendo mana manya ka an. Tena wale ambao wanamwonya kama mimi. Agolo nyithindo ji kaka pastor. Tena natoa watoto wa watu kama pastor. An mara migolo to onge. Na mimi naomba kutolewa hakuna. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Kane chopo higa mar 2000. Ukifika mwaka 2000. To noyalna warruok. Wakinihubiria wokovu. Kendo joma noyalona nonyisa ni weketo pachi e weche moko ni kendo chiegi okwany kia sirwachi otim kia nade. Walihubiri wakaniambia kwa acha kuweka maneno mengi kwamba mke wako amefanya Mago hivi. migano. Hayo yanakurudisha Kendo nyuma. ginyisa ni weketo pachi ni kendo kido moro noringo ni kia ang'o ang'o. Wacha kuweka mawazo yako ati kuna ndege ilikimbia wapi na pale. Pacha onge ga. Hiyo mawazo yangu umekosa. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Nipenjo ni kinde mane golo bilo mane timo honni. Wakati wakaniuliza wakati ulikuwa unatoa madawa ukitoa miujiza. Roho mane mane itiyogo. Ndio wakati ulikuwa unatumikia. Ere kaka noweyi pod ichudo chuda. Na jinsi gani ilikuwa tunapenda kufanya usherati. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Bura noloya e higa mar 2000. Ishirini na kumi ya mwaka 2000. Maluongo chokruok oda Manyata Kisumo Koyango. Nikaita mkutano pale nyumbangu Manyata pale Koyango. Kendo ne ok adewo ni an pastor in charge mar mission. Tena sikujali kwamba mimi ni pastor pale chini ya misheni. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Ahulo richona Nilitenda dhambi yangu. e higa mar 2000. Huo mwaka wa 2000. Mawacho gik mane atimo. Nikasema ile ambayo nilikuwa nafanya. Nyara opong' dala mar Seme Rata Kodek. Kwa sababu msichana wangu amekuwa pale pale Seme. Giwuotho kendo gitiyo ne ji to ok gin joga. Wanatembea na wanafanya kazi na ni watu wangu. Jogo nonyisa niya. Watu wakaniambia kwamba Thoma ma wuod Abele. wale thoma mwana wa Abele. Higa manyien mar 2001. Huo mwaka ndio kuja mwaka 2001. Waduogo Kisumo ka. Tutarejea hapo mji wa To Kisumu. wayudo ka nya Kisumo ni nigi nyathi ma wuoyi. Tukapata msichana wa Kisumu akiwa na mtoto kijana. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Ero kwedhi wuoda. Ako wapi ndugu yangu Ogwedhi? Erego. Ako wapi? Erego. Kijana yangu Ogwedhi ako wapi? Wapi? Ita. Opaki Yesu. Amina. Haleluya. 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 Bang' higni 9. Baada ya miaka 9 Kapod alewo e richo. kama nikiwa kwa dhambi. Koro an sama ng'ato timo richo, Wakati mtu ako kwa dhambi, taywak. huwa ninalia. Ayudo kaka gi chunya. Huwa nalia moyoni mwangu. Kuma nyaterie maonge. Baada ya kupeleka nimekosa. Nikech kariembi, Kwa sababu nikikufukuza. wach ni oketho dini ne oriembo ji. Wanasema karibu dini yake Koro sama itimo chode. Wakati nafanya usherati. Iloso mach madhi wang'i ok achandre kode. Unatengeneza ile moto ameenda kuchoma sisi. Akini moro go mana ni ipogna kanisa. Unakuwa kama umegawia Iwacho kanisa. ni kawuono Abele ji ng'enye. Wanasema wana Abele watu kwa An wengi. mano kende mamora. Hiyo ndio inanifurahisha. Lakini kuma idhiye to onge. Wala unaenda hakuna. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Nikech onyis Joshua ka gichopo piny Kanaan. Wamwambia Joshua alikia mji wa Kanaan. Onwang'o jo-Gibeon Kwamba wana Gibeon. gi jo-Hivi Pamoja na gi Gibeon. jo-Gilgal Pamoja na Gibeon. gi jo-Perezi Na wana gi Perezi. jo-Jebush. Na wana Jebus. To Joshua openjo Nyasaye Na niya, Joshua akauliza Mungu ya kwamba waneg jogi. tuwaue hao To watu. Nyasaye openjo Joshua mwana Nun, Na Mungu akamwambia Joshua mwana wa Do not Nun, kill them. usiwaue. Kik ineg-gi. Usiwaue. Nyuolreuru. Hebu mzae. Nikech ondiegi nyalo wuok e thim machamo. Kwa sababu ile yeye anatoka pale wako. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Kata ng'owaro Israel. Hata kwa wokovu wa Kaka Israeli. to timo timbegi maricho. Yule amefanya tabia mbaya. Kik uriembe. Msimfukuze. Haleluya. Haleluya. Ondiegi nyalo wuok machamo e kanisa Wale dhano. wanatoka na kula pale kwa Kristo. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Nyasaye nonyiso Joshua maka Nun niya, Mungu aliambia Joshua mwana wa Nun kwamba Weuru jogo mondo obed jomar yie ne Israel. wale watu wa kupasua kula wa Israeli To giumbu pi. na wanaletea Chokruoge madongo machal kama. ili mkutano kubwa kama Gin hizi. ema gigero tent. Hao ndio wanajenga Gin tenti, ema gibaro yien. hao ndio wanapasua kuni, Gin ema gikelo kombe. hao ndio wanaleta viti. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Kuma gidhiye to Na onge. wale wataenda ya Nikech gidagi Yesu ma ja-Nazareth. wamekataa Yesu wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Koro ni bu East Africa ro Israel. Hapa chini Israel pika. An ok awuondo ng'ato ni mondo opong'na dini. Sidangani mtu kwamba nijazie dini. Ayalo injili mar warruok manogola kalewo. Na ubiri injili ya wokovu ambayo nilitoa nikiwa nimekwama. Osedhi wuoda cha. Ndugu kijana yangu ako wapi? Mola school. Adware sani ka. Namtaka hapa. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Mano nyathi ma Nyasaye omiya bang' higni 9. Yule mtoto ambaye Mungu alipea baada ya miaka 9. Ka pastor wetega nyono tienda sinagogi. Kama sengine nikajenga mguu pale juu. Ule mbele. Bwana wa mbele. Kendi omera. Hebu oa. Ok ber kijadolo to onge nyathi. Sasa wewe mkono umekosa mtoto. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Nikech nakuong'ora gi Nyasaye. Kwa sababu nitoa ahadi na Mungu. Nataka huyu kijana yangu hapa. Mano sura na kabisa kinene. Leo ni sura yangu kabisa Mane ukimtazama. Nyasaye omiyo bang' higni 9. Leo ni ambaye Mungu alipewa baada ya miaka An gi 9. nyithindo ariyo kende ka. Niko watoto watoto wawili. En maduong' to nyako notieko form 4 Koru High School. Yeye ndiye mkubwa lakini msichana Kendo akamaliza noramo B kidato cha plan E University. akapata B fulani aenda university. Opaki Yesu. Amina. Mae wuoda. Fuonigi. Amina. Buru kelo moro mopek. Umeleta mwingine ambaye si. Opaki Yesu. Amen. Wuodi nyaka wuodi ma nyaka isungi macha ok en. Lazima uringishe kijana yako ule si. Ma iluongo ni Israel Otieno. Anaitwa Israel Otieno. Nyinge wuoru nawuoro gwedhi. Anaitwa Gwedi. Bang' higni 9. Baada ya miaka 9 Wich kuot kaleo. nikiwa na kichwa Opaki Yesu. Amina. Mano nyithindo iluonga ni wuoro gwedhi. Nafanya naitwa babu Gwedi. Kapok nalero richo. Kama nimekwama kwa dhambi. Koro sama richo ogeng'oni gimoro. Wakati dhambi Kwani ikikufuata ng'ato lawi. usidhani kwa mtu anakufuata. To gibed piny. Keti chini. Opaki Yesu. Amina. Wago kode bul kae. Nacheza naye ngoma. Amin gi maluwe. Dada yake ambaye Anyuolo anamfuata Kware ka higa mar 2005. amezaliwa hapa Kwale hapa 2005. Notieko high school koro no B plane. Alimaliza chuo kikuu amepata baya ya kuongeza. An jadolo nyaka nyathina kuom dhi university. Nikasema lazima mtoto wangu aende chuo kikuu. Opaki Yesu. Bwana sifiwe. Ok anyal weyo mondo nyithindo ji to maga nofuwo. Siwezi ambia watoto wengine wangu wana Joka ma ok onego Amina. mang'eny. Sitaki kunena Kata sana. ok onego mere konge. Mtu anajua kama juu. Jodolo mate kata makia gi Wakuu wetu mang'eyo. ambaye anajua na siwajui. Amor kodu. Nina furaha nanyi. Bwana ni bwana ni to upando kanye. Huu naye umeficha wapi? Thuondi gi madwaro. Hawa jasiri na En watatu. sura moro chal osiepna moro nigi sumo na pige mawuod ojuka. Anakaa kama rafiki mwana ojuka. Ogenda ni ng'ani nade? Bwana chal bwana ni chal gowadu. Anakaa kama Opaki ndugu yako. Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Joma thuondi gi dwani wapandogi. Wajasiri nafaa tuwafiche. Tem golo tagolo kuonde ma piny Msiwatoe tu hivi hivi. Haleluya. Haleluya. An ahero ute. Ninawapenda wote. Ahero ute tedo Kristo. Ninawapenda wote wana Kristo. Kendo ne jower duto Waimbaji wote ma nyinggi ni kanyo manosenyisa ambao majina yao yako hapa nimeshaambiwa. an arwakou. Nimewakaribisha. Aonge weche mang'eny. Sina maneno mengi. Arwakou chokruogni te. Niwakaribisha kwa mkutano. Timuru gimunyalo timo e pawni. Tufanye kitu tutafanya kwa uwanja. Kendo waherreuru. Tena tupendane. East African Church ro Israel East African Church wana wa Israeli nochakore higa mar 66. ilianza mwaka 69 Gi jaduong' Saulo Elija Njago ma Kamatete. na mzee Saulo Ajago mwana wa Matete Kane gimakore kod Omumbo ma wuod Achola. wakishana Omumbo mwana wa Chola Ging'ado ni Sikibo. wakasema Sikibo. Opaki Yesu. Amina. Eka bang'e mowaro Israel ma Karachuonyo mako Mboga. Ndio wokovu wa Israeli mwana wa Ne gin Rachuonyo. gi Njago ma wuoda. Na alikuwa na Jago kijana yangu. To Elija nonyise jaduong'. Elija akamwambia mzee, In bende dhi nyuolri kocha. wewe pia enda uzaliwe kule kando. Kwathum kamoro achiel. Tukikuwa pamoja Ok wanyal waro ji. hatuwezi okoa En watu. mawuod Omboga bende nowuoki. Hapo ni mwana mboga akatokea. Wuod Njago ma wuora. Wangu wa Jago baba yangu. Opaki Yesu. Amina. Mano 88 kanyo. Hapo ni 80 hapo. Kata kabiro Kibera ka 88. Nilikuja hapa Kibera 38 Kapod an kijana. nikiwa bado kijana. Walemo gabot kokeyo. Bado tunaomba na hapo kwa Mano na osiepe kapod an Wale pratin. marafiki bado tukiwa wachanga. Gi Reverend Odhiambo ma wuod Nyachieng'a. Na wale Reverend Odhiambo na Osetho. sijui kama aliaga. Opaki Yesu. Amina. Haleluya. Haleluya. Wan ne wawuok Israel Nineve Church. Tukitoka Israel Neve Church Jadolo Daudi Kivuli. ama wana ule mwana kivule. Opaki Yesu. Amina. Eka bang'e mowar Kisha baadaye wokovu. Yesu opaki. Amina. Ne owuok e East African Church ro Israel. Nikatoka kwa East Ne Africa. ok gigore ne ok gichwanyore. Hakupigana na pia hakukosana. Mano histori mwanwang'o e headquarter kucha. Hapo ndicho tunapata kule. Kata kane wuonwa Anjago notho to jaduong' Rachuonyo Kama Mawuod Jago Omboga, alikuwa yule na chuono yule Ernest Ernest. Rachuonyo. Yule Ernest na chuono. Nobiro mobiro to suda ne gitimo sura moro yo Nyamkere skunda kocha. Wakifanya sura kule Ne ya girewo mbele. ni Anjago ma gilamo. Wanakuta pale wakaomba. Opaki Yesu. Amina. Nikech ne gipogore maber. Kwa sababu waligawana nzuri. Mana kaka Lut kod Ibrahim nopogore maber. Jinsi Lut na Ibrahim pia Wan waligawana. ni Uda gi Maleki, an iwuod omera, wan wede. Wanasema si ni mandugu. Kiyiero ugwe to nakawo milambo. Ukichagua East nachagua West. To Lut to noneno thidhna moro mar lum moro mang'ich nowuonde. Lut naye aliona yule kuna nyasi hapa Nonyalo kwaye akataka. gi jambe ndalo Kwa mang'eny. maana za kuwa na wanyama wake Ema vizuri. onyise ni ok onego wapogre. Ibrahim akasema tuwezi gawana. Kiny ne gipogore. Wakagawana. Mano oyiero Sodom. Akachagua Ne Sodom. ok omoro Ibrahim Terese. Haikufurahisha Ibrahim. Opaki Yesu. Amina. Haleluya. Haleluya. Wan Israel adiwa. Sisi Israeli Mano bwana. ni kama wabetie to wan as a team. Tumekaa kama Mano timu. omiyo dinde moko mag jogine gi chayowa. Ndio kwa sababu sehemu zingine Joro kama ni gintie gi tich gi dhawo. Juu watu wakikuwa ni vita. Mara bundu ni ok mitnwa, mara wili ni ok bernwa. Hiyo wimbo Mara si pasta uchiemo no pasta Pasta wa. hii mnayo kushinda wetu. Bishop wa nigi gari mar wuoth. Bishop wa kuna gari Kanisa mrefu. wa kitu bora ahinya mar Kanisa nyadundo. wenu ni mrefu. Mago ok nyal konyo e wach Nyasaye. Yesu ndiye kwa neno la Wach Mungu. Yesu. Amen. Wan joka ng'at adiwa, Sisi watu wa Mungu. wan nyithind Israel. Sisi watoto wa Ne Israeli. wawuok Nineve. Tulitoka Nineve. Jo Nineve odong' gi kadho marachar miyo e mbulu. Na Nineve ikabaki na kanzu nyeupe. Bende wadonjo moro maro tine wuonini. Tukaingia hii ambayo An aneno nyaka e YouTube kaka roho timo honni nyaka e nam. Nimeona hadi YouTube hadi pale kwa bahari. Opaki Yesu. Amen. Mano ema mondo utim. Hiyo ndio mfanye. Waherre uru. Tupendane. Kobedo ni jokwadhwa gi jokwadha ema chachou. Kama kuna wachungaji wangu na wengi ndio Abiro wanasumbua. wuoyo kodgi. Zungumza nao. Ibrahim koro iluonga ng'e ni jokwadhi gi jokwadha gin ema gidhawo Najua kendgi. wachungaji wako na wangu ndio Gimiyo wanakosana. wabedo gi singo. Hapo tunakuwa na adui. Haleluya. Haleluya. Kidwaro ng'ama ohero kwe en wuod Abele mineno kae. Ukitaka mnapenda amani, mbona mbele unatizama? Mager gi richo en an Unataka yule mineno. ambaye alikuwa na dhambi. Kendo lemo koda tek. Tena kwamba dhambi ni ngumu. Tobwa koda kae kata ikware ka dweche ariyo. Ukipita hapo kwa mwezi mbili, To be ikoni to lemo gi wuod Abele. wanasema utaomba na mwana wa Joma Abeli. lemo go gin joma ong'eyo timna. Yule ambaye anaomba nao wanajua An tatizo. chudi nosando ngimana. Wanisumbua maisha yangu. Omiyo sama itimo gigo mago wachni, Ukifanya hiyo ni shauri yako biro utaanga. munyre monego yath ma dendi bedo mafut fut. Utameza dawa hadi mwili yako iishe. Opaki Yesu. Amen. Aeto gikone to waiki tiyalo injili kanyo to ji waro. Baadaye watu tunakuzika na wahubiri injili watu wanaokolewa. Opaki jamaa. Amen. Donge Nyasaye ma Nyasach kwe mar gwedhnou. Mungu wa neema walinde. Ing'e ni owacho kamoro niya, Walisema kwamba Petro ne oyo mach moro mane ok omoko. Petro alikuwa ota moto ambaye hakuakisha. Mach mane ok omoko no ema nomiyo ofwenye ni Bwana in bende in achiel gi Bwana. Hiyo moto ambaye hakuakisha ndio wakagundua wanajua wewe ni mmoja na Ler yeye. mar mach cha nomenye. Kwa sababu ile mwangaza Koro ilimulika. mach ma ok imoko kiyowe tiyoe kitanda. Kwa hivyo ile moto ambayo hujakisha Be koro miyo ukiota kik ineg gi pi. na pia usizime kwa maji. Opaki Yesu. Amen. Jomoko nie wan go, Wengine tulikuwa nao, sama koro gidwa, wengine wanataka kutoka. giseomanyo ng'ama moromo. Washaota moto To gikelo wakatoka. pi ni gidwa nege. Wanaleta moto wanataka In kuzima. inyalo nego mach mane ok iketo mise mare. Unaweza zima moto ambaye wewe mwenyewe hukuakisha. Opaki Yesu. Amen. Donge ing'e ni wabiro yiki tiyalo injili kanyo to ji owar e liete. Tutakuzika, watu tutahubiri injili watu waokolewe. Duong' odog ne Yesu. Bwana sifiwe. Petro ne oyo mach mane ok omoko. Petro alikuwa anaota moto ambaye hakuakisha. Kidhi e liel, Ukienda kwa matanga, in joroho kik imur bul e mach magenga. wewe mwana wa roho usiende ukaweka ngoma pale karibu na Nikech moto. chia kaka jodongo nomoko majno ka giluongo nying kwere moko. Juu juu jinsi ya moto iliyoakishwa wakiita jina ya wazee wengine. Mok mai, Akisha moto yako. omok mai ma in mimoko. Akisha moto ambayo wewe ndio umeakisha. Opak jawar. Amen. Wafwani Yesu. Inua mkono kwa Yesu. Wuod Okong'o Nyasaye ogwedhi. Mwana kwa Mungu akubariki. Imiya neno ji madongo dongo. Umefanya nimeona watu wakubwa Mana winjo awinja. ambao nilikuwa nasikia. Wan ng'ama duong' e kware ka mwang'eyo en mama ni min onyuole ni mama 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 mungwana kabisa. Huyu ni mama mkuu ambaye Kata ka ok ung'eye to wan wang'eye. kama mjui sisi tumemjua. Mama mama marabet ma ang'o kware ka tuo foka donjo kae. Tumekutana hapa kwa Ma nyinge ler e kware ka. Hapa na miaka mingi hapa. Yesu opaki. Amen. Opaki jawar. Amen. Kendo nigi puonj ka kutosha. Komiye sa to opuonji ka nyaka kiny. Tena kuna mafunzo ya kutosha. Ka sa wuod Nikola bende ni ka. Sasa wana wakola kwa hapa. Udogo karwaki. Wende joma joruiru. Watu wangu wa Ruiru, Arwaki bishop. nimekukaribisha bishop. Ir ir koro in e dala. Ukuje hapa Jo nyumbani. Yesu ma Ruiru kocha. Hapo ni wa East kule Ruiru. Opaki Yesu. Amen. Joka ma dawacha. Nitasema nini? Mae japuonj maduong' mar mission Zedi. Mwalimu mkuu wa mission. Inyalo neno tin. Unaweza ona ni mdogo, Mano wuod Ulo. mwana wa ulo. Karo madhe kaka ji ling' aling'a because seche koro an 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 e tiende. Naona kama nimetulia. Opaki Yesu. Amen. Mano japuonjwa maduong' machiko chokruok mar mission. Huyu ni mwalimu mkuu wa mission. Ji nyalo koro dok thin athina. Unaweza ona ni mdogo. Tieng'ni ema koro dwa tiyo ne Nyasaye. Hiyo ndio inataka kutumikia Mungu. Mano Huyo e general secretary mar din general secretary wa dhehebu, en emong'ere gi weche mag sheria aus. yeye ndiye anajua yale maneno ya pale sheria. Weche ne ng'ato ka ja bwana minister moro iluongo ni ng'ato. Ah ah minister moro mar gine cha mar international. Internal. Kindiki Yesu opaki. Amen. Opaki Yesu. Amen. Manyiso ni jasa kaola koro chamo ji e buk kocha. Inafanya shakale na kumeza watu. Kanisa timo nade? Niwakwero nyaka jomoko ni luongo chokruok moro Kasarani kocha. Niliita yule ambaye anaita mkutano Opaki Kasarani. Yesu. Amen. Kiluongo chokruok ni dwa dhi bedo kata pope kata ang'o mano mari. Ukitaka kuita mkutano utakuwa pope ama nani? Opaki Yesu. Amen. Wan ok odhi e State House, wan walamo Nyasaye ma Nyasach Israel. Wangu. Eh, magi nyithinda. Yesu opaki. Amen. Wahero jo Kristo. Inawapenda wana Kristo. To kata ka ubiro dok, Hata mkirejea, to Nyasaye otelnu e wuoth. Mungu aongoze kwa Jachien safari. madwa nego jomoko gapiko. Shetani anataka kuwa wengine pikipiki Ashindwe. ashindwe. Yesu pake. Amen. Wabeduru kaka jokang'atadiwa. Tukue kama mtu Gimonwang'o ambaye uwe ni John maru duog jo East Africa Losel. wengine sina Wan e jotelo mag joge, wan ma koro sinyi obiro riwore kodu. Nasema tukaungana Biro luwowa aluwa. na watu Ka watatufuata. wan mwapogore to jogo ok bi luwowa. Na watu tukigawana watu watatufuata. Haleluya. Haleluya. Ng'ato ka ng'ato nyaka her wadgi kaka ohero owuon. Mwingine anasema penda mwenzake jinsi anajipenda. An nayweyo otieno Nilipumzika usiku. kendo nawinjo kaka weche nodhi. Tena nisikia jinsi maneno yalivyokuwa. Duto te an awacho ni ber. Nasema yote ni nzuri. Yesu pake. Amen. Weche odhi maber kendo dhi tieko maber. Tena tutamaliza vizuri. Kendo aparo Nyasach kwe Naona Mungu wa amani ma omiya thuolo mondo awuo chon. ambaye amenipa nafasi nizungumze An ok mapema. anyal. Sitaumia. Mana kanyalo goyo dhoga matin, kasego dhoga matin. Nitaongea Koro kidogo. uchako ukelo kela besende, an an milong'o moro kae.